Wadhi nyime nyaka Ramogi koro wadonje weche motenore koda siasa e gwenge ma Siaya kocha. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ubogo mar kawo okang' mager ne jandik duond buche siasa Ann Ndiritu poni ok opwodho lokruok mane duond bura mar Jubilee oketo odiochieng' manyoro. Raila sayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore e tije mag duond buche e kinde ma gavana ma Busia Otuoma ochiwore mar tieko gwandruok e kind James Orengo kod jalupne William Oduol. Chris Owino nigi ler mar wachni. Thuolo machuok kende bang' apisi ma jandik duond buche e pacho kae Ann Ndiritu wito oko lokruok mane otim kod duond bura mar Jubilee odiochieng' manyoro, ogai mar Azimio Raila Odinga ogolo duonde. Ka oloso e ute chung' od bura mag Gem, Alego, Usonga kod Budalangi, Raila obwogo mar kawo okang' mager ne apisi mar Ann Ndiritu poni ok opwodho lokruok makamago. To move with speed and register the new officials of Jubilee Party. Failure to which there will be consequences. Raila ma oten e limbeno kod gavana ma Siaya James Orengo, nyawadgi ma Busia Otuoma kod jotelo mamoko ogolo siem mager ne piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore kod duond buche manie riwruok mar Azimio. We will not accept interference by the government in the running of affairs of parties that are in an Azimio coalition. Gavana ma Siaya James Agri Orengo kuom thuolo mokwongo ogolo duonde e wi ywaruok manie kinde kod jalupne William Oduol. Orengo onyiero weche moduol osebedo ka wacho ni en manomiyo Orengo oyudo loch e yiero mokalo, ka olero ni Raila Odinga ema ne okonye bedo jaloch ma ok Oduol. An ing'eyo ng'a manomiyo bedo gavana maluoro seche te en Raila Molo. En Raila Molo. Nyithindo moko matin kihere here. Wan wasedil gi jok madongo dongo. Kata go sirikal piny ndalo Moi, kata ndalo Kenyatta. Emomiyo an adwa wacho ni wan onge matatizo moro amora, wan dongruok modwa kele Alego, Usonga. Korka kore, gavana ma Busia Dr. Otuoma ochiwore mar keto winjruok e kind Oduol kod Orengo, ka bende okwayo William Oduol mondo mi Orengo luor ka achiel gi miye thuolo mar tiyo ne jodak ma Siaya. Ng'ata moyier otitije kamano. Gavana otitije, deputy governor otitije, senator otitije, wabunge be otitije kamano. Na wacho nyoro ni Siaya ka okwadwa e koko. Nikech Siaya must be the example to the rest of the country. Because area county mar Baba Raila Amolo. Na governor ni governor. Ni governor ni deputy governor. Uwezi kuwa deputy ujifanye wewe ni governor. Hiyo maneno tunaelewana. So mimi mkinikubalia, kwa sababu kwa jirani yako ikiwa moto, si lazima uende ujaribu kuzima. So mmenikubalia nikuje hapa niongee na ndugu zangu. Jo od bura ochiko makaluo mane oromo kod jatend piny William Ruto e chak higani bende oyudore kama diny ka iseyogi kuom dhogo jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Dala chiel kende bang' moko kuom MCAs mag od bura mar